Kamano. Nyara wila. Biyo je ng'eni wasebet ga kowacho pile ni siasa ma watimo sani en siasa maonge ideology. En siasa ma ng'ato donje chama nikech ong'e ni kama entiere no ibro yiere gi chama no nikech chama no nigi popularity kanyo. Mar ariyo nitie joma donje chama nikech wuon chama en ng'a. Nikech sani ka Ruto dichiew kawuono mawacho ni kawuono awuok e UDA adok e Jubilee. Ji te manitiere UDA bro dhi e Jubilee nikech ok gin e UDA nikech gima UDA ochung'ne. Gin e UDA nikech wuon chama mar UDA. Ineno ko Uhuru ndalo mane en party leader mar Jubilee. Jubilee ne chama maduong' ahinya. Kane ineno kane oseyombgi koro sani ok en chama. Ng'i ndalo mar PNU ka Kibaki ne president. PNU ne en chama maduong' kabisa. Kane Kibaki owuok e loch ni ineno gima notimre. KANU be ineno kaka KANU chama mar independence tineno kuma chama no nitiere nikech ng'amo sirre gi chama no malong'o onge. Manyiso ni saa ma wan wachung' ok chal kaka America mantie Republicans gi Democrats kata ni UK mantie Labour ging'iyo ni chama ni adonje nikech wuon chama ni en ng'a. To chama ni ema kidhi korwa kata sani bro yudo ka nitie joma maybe dwa chung' Nyanza kocha to ging'e maber ni anto ka chung' e UDA UDA te machunya nitie. Tang'eni ka chung' e UDA to onge ng'ama bro miya. Koro bro donje ODM mondo yiera. Kose yiera tadok ang'owa e UDA. To mane momineno kata in terms of leadership mar chama. Onego kata jo ODM kata chama moko gidog chien mondo gipenjre niya. Kane gi kadho chik mawacho niya leadership top leadership executive ok onego bed ni joma chung'. Onego gimany joma oko mondo run affairs mag chama mondo koro eka chama chung' imara. Mano ok timre. Emomineno ka sama wadhi e yiero iyudo ka jomochung' ne chama okongo manyo kombe. Mayiere kombe cha. Koko ringo biro wacho ni koro mar jakom malo kae be koro we adir nena malo ka koro mara cha certificate ni mfuko na. Emomineno ka onge kaka ginyalo yudo the presidency nikech ka ing'eni go gik mokare ok inyago gik mokare odichiel tiyudo. Koro magi gik miyudo ka inyo chama. Mar adek ni neno elections board. Sani ero koro ne gidhi ogwethgi oko. To ni neno ka chairperson mar chama kano timo nomination to keto nyinge namba 1 e nomination. Manyiso ni en kamotie kae kama gibete kae ging'iyo ni to anadhi yudang'o. Ok ging'i ni we wakongwa los chama kata kwa yudo loth no. Abro yudo gima duong' molo yiero mete mang'owa midhi yiera go mondo adhi e bunge. Koro yudo ng'ata mantiere kacha tich yote momigi ong'iyo ga mare mokwongo ang'o madhi yudo e iye kacha cha. Kamano. Mara e mara, ye embasna, ye wendo na kaka jeluo moko sebedo ka wachnya kwa jwang.